Gavana ma Siaya James Orengo onyiso oganda Luo mondo obed motang' kendo kik giyie ting'o chilo mamieno jatend piny William Ruto. Koloso e kinde ik mar mane en jaod bura ma Alego Usonga Oloo Aringo, Gavana Orengo manoloso gi ngero okoni gik matimore e pacho ka inyalo bi biw kuom oganda matiyo machiegni gi sirikal. Orengo okoni e kinde ma gik maricho timore koting'o mako ja Kenya kod jotelo mawuok e pinje maoko kaka jatend kweth maketo piny Uganda tesre Kizza Besigye nyiso ni gik moko ok dhi maber. Agoyo erokamano ne jawa. And I want to ask our people, I want to ask our people, you better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines. Because we have sacrificed. We have sacrificed. And I can tell you, it's not been easy. Nabi here knows during the handshake between us and Uhuru Kenyatta, systems are very bad. This Nabi was charged in Kakamega with taking part in warlike activities. I went there and represented him and got him acquitted. I plead with you, if another government can come and take a Kenyan citizen or a foreign citizen, like they did with Besigye, that is not right. Ka wadhi nyime en ni piny